Odum, Director Muchunu weche mag pur e kaunti ma Kisumu. Director, magi jopur ma Kisumu. Kendo winjo ka wacho ni gin expansion manotim e higher irrigation scheme e gwenge mag Okana, ma bende giywak ni nitiere jomoko ma gin brokers mawuok e piny Uganda. Ma be gimuse fwenyo kaka sirikal, tang'o ma utimo ka opo ni ma en adieri, Director? Erokamano, George, en adiere ni pur mar mchele e kaunti ma Kisumu ka oseidho koa e kama nawacho mochopo kama koro wantiene, kendo en adier ni wasebedo gi challenges mar marketing moloyo to ne padi rice mapok oregi. Mar ariyo en adier ni nitie brokers matiyo gi jomoko ma a Uganda mang'iewo padi to ging'iewe e yo ma ok owinjore. Ma e gimomiyo kanwa neno challenge mar marketing mar padi, to government nokawo step mwaketo mill, sani nitie mill Ahero irrigation scheme mo obedo installed, mobedo commissioned gi county government of Kisumu. Mwayudo private investor through public private partnership, upland crops, are now ready to run that mill, purchase paddy from farmers and pay them. But challenge mar brokers and more so jomatiyo gi joma Uganda and something ma wang'eyo, kendo we are working on it so that we'll come up with a structured market for paddy. The first step that we have taken as a county is to sensitize our people so that they appreciate the need to sell this paddy to our local millers. It can be the upland crops or Lake Basin Development Authority. Those are mills that are already running, multi-stage mills. Because okwane tiende export paddy, to somewhat more export mar paddy in a manner that is not structured, so we are losing out on jobs because there are other things that come out from rice that we can use for value addition to create other products. Okay. Employment and income. Director, jopur moko already on the okay, Director, on the same issue, jopur moko penjore kaka imedo jiw okengegi gi mondo gibed gi ng'eyo mayot, nikech moko bende samoro gin jopur ma pod tindo ma terminologies mang'eny ahinya mag technical ok ginyal winjo, gidwa ni iketnegi gi dholuo mondo giyude yo mayot. Yes, awacho ni addressing mondo what tiek problem mar brokers ni. Tabu mar gima brokers kelo e kawo padi katero Uganda, wase partner gi AFA, wadwa loso policy mwabiro tiyogo e marketing mar paddy as a county, and also we are onboarding other counties. Wakelo other counties on board, machalo Migori, Homa Bay, Siaya, nikech wan gi similar problems. Wan gi problem machalre e weche mag paddy, especially flight ma paddy madhi Uganda. Ok wadagi mondo jo Uganda ong'iew mchele. To wadaloso policy mabiro ensure ne mchele maging'iewo, gibiro ng'iewo mchele moseregi. Sama ging'iewo mchele moseregi, by products madong mag mchele, wabiro tiyogo e county ka, wanyalo value add, walos go chiemb jamni,